Nyakoronga Juang machiegni chenro mar poko pogore chenro mamede biro nie TV mar Ramogi Chieng' tich ang'wen mar juma ka juma. Chenro makama itayo kod an Sharon Ong'ao. Okiny ma kawuono antiere e estate mong'ere kaka Tena mantiere Manyanja Road. Pok mabende odwaro tang'oni okiny ma kawuono en pok mabende ntiere achiel kuom rawera mabende osebedo katimo chakre higa mar 2018. Oloso mwandu mopogore opogore ka otiyo koda bao. Emomiyo ni okiny ma kawuono king'iyo toka ineno moko kuom mwandu mabende osebedo koloso. Arwake mar mondo mi otwag kodwa machiegni chenro mar poko pogore ne Nyakoronga Juang. Ing'eni joluo nyaka ng'ewa gi kama waaye. Nyisgi nyingi ijakanye tilernegi gigo kuma bende timo bure Nairobi. An nyinga Edward Otieno Odera. Aja Karachuonyo Kogweno Oria. Atimo interior design lakini asemeja e gik machalo gige bao gini watimo waloso sink gi bao gik ma ambe ne pokaneno before koro atemo timo gik ma ji pokno ng'iyogo. Koro waloso sink gi bao, waloso lamp shade, teche ma inyalo tiyogo e ot, inyalo kete wi cabinet mar TV, inyalo kete wi bath kitanda kumininde. Kaeto wan gi be koma bana minyalo tiyogo ka ionge space e odi, inyalo bano ikete bathe. Kata nitie mesa moro be maloso ma inyalo bano ka ionge space ahinya. Koro seche midwa tiyo kode ma ibane igole kaeto iduoke seche ma ok iti kode. Koro koma bana en inyalo tiyo kode oko. Inyalo tiyo kode kata kidhi e safar moro mabor tidwaro kumidhi bete. To pok maka ni chako e higa mar 2018 bende iwacho kanyo ni chakre tin mari bende na intiere koda kit pok maket kod magi. Akia ni nochopo ma isomo course mano mar interior design koso? Mana poda tin na nagoro ga ahinya. Mano ema na chako timo kapok adonje skul. Koro gige art gi nodonjo ira. Koro nachako timo gi kapoda tin kato kadonjo university natimo interior design. Koro interior design kae inyalo timo gik ma opogore, inyalo timo bao, inyalo timo curtain, inyalo timo carpet. Koro an adonje bao nikech mano yot na moloyo golo gima awinjo ka adwaro timo. Koro asebedo katimo gigi chakre 2018 higa 2018. Erokamano. Koro asebedo katimo kama ndalo moko nan Kisumu kato bang' mano nabiro Nairobi. Kaka rawera mabende loso mwandu mopogore opogore ka itiyo koda bao. King'ise Nyakoronga Juang wuodhi kako osebedo chakre higa mar 2018 nyaka sani. Natimo course interior design Buruburu Institute of Fine Arts ma ok bor gi ka. Mano natieko higa 2014. Kato bang' mano natimo photography matin ka atemo gik machalo gik ma ineno ka loso ka picture frames gi event photography. Koro bang' mano ema nachako koro explore gigi especially ndalo mane corona obiro. Koro nokanyal yudo event ma wanyalo dhi go e picha. Koro nadonje gik manasomo nikech mano yot zaidi donjo kata ka piny olor pod onyalo tiya. Noko yot manachako nikech nyaking'eri gi ji kato nyaki convince gi ni anyalo timo gima ber moloyo gima gin go koro kata gima gidwaro. Koro natemo gi sample matindo gi atimo adonjo apenjo jok mang'eyo ni mondo atimnegi gik moko kata ka aloso gimoro adhi anyiso ji ni aloso gini unyalo miya kata tich moro mondo atim. Koro higa 2018 no ema nadonje interior design no malong'o. Nadonjo gi nentie apartment moro Kisumu mano miya contract mar loso
nembni mar dhoudi. Koro ema naloso, ema nomiya at least boost mokwongo. Kato bang' mano asebedo katimo furniture, aloso kitendni moko Eldoret, nitie moko maloso Kisumu, nitie moko maloso Nairobi ka. Wasebedo ka waloso gik moko kuonde mopogore opogore, kata Kindu be nitie udi ma aseloso kono. Nairobi ka asetiye Kitengela, nitie moko be asetiye town ka. Koro sani anyalo wacho ni an gi customers madwaro gik losogi. Nitie moko be maluonga e tije machalo loso kitchen, cabinet, kidwaro kitchen malong'o, kidwaro sitting room ni ochal na certain way, koro abiro aloso. Bedo noneno mwandu mopogore opogore ma bende iloso, to nowach ni gin unique nikech king'eyo weche kaka sama nitiere bathi kanyo, nitiere kata mana sink ka. Ng'anyalo penjo ni inspirations igolo kanye mag loso mwandu ma kamagi? Nitie inspirations moko mabiro seche ma adwa nindo. Seche ma adonjo ka gima adwa nindo, nitie ideas moko mabiro. Koro awacho ni we agore piny mondo kiny ka achiew anyalo lose. Kata moko agolo e internet mondo ka ng'ato dwaro anyalo nyise a sample mar pichano kapoko olose. To loso sink mago mag bao, akene idea ni nigolo kanye nikech chutho samoro wachoga ni bao ka pi odhiye to barore. Akeni maro ni tinyalo mana nyiso nyikwarom gi jwang'. Idea ni nayudo nikech asetiyo gi bao nobiro nikech nachako tiyo gi machine moro miluongo ni CNC. Kitiyo gi CNC nitie kaka inyalo goro gima idwaro e material midwaro. Nikech nachako gi bao, koro nawacho ni we atemane bao, ang'iyane kaka tiyo. Kaito bao nyalo barore kitiyo gi pi. Lakini nitie gik moko ma kiketo factors, kaka kitiyo gi bao matek, pi ok nyal donjo mayot. Itiyo gi bao matek motuo. Koro bao ma watiyogo e sink en bao motuo gi machine. En bao ma onge pi kata matin e iye. Kaito kisegore milose kaka dwarore no, koro nitie gima iwiro e wiye. Iluongo ni epoxy. Koro epoxy ni miyo bao ni bedo kagima en ceramic. Oko muony pi kendo ok onyal barore. Kopogore gi sink mar bao, lampshades bende waneno kanyo ma bende uloso kod bao. Ta idea mar lampshades to nowuok kanye? Lampshade atiyo gi glass block mane ji tiyo gago chon. Gero walls moko ma kidwaro light odonje ot. Itiyo gi glass block. Koro glass block gi tinde ji ok ti godgi. Koro an naparo ni kaloso frame e wi glass block ni kata keto light e iye, dong mano taya. Alafu jok ma loso Airbnb gi ne dwaro teche ma unique machalo kamago. Koro ana decide ni alos gima ji nyalo yudo ka interesting. To mono mopogore opogore bende iloso. Kopogore mana gi sink, waneno kanyo lampshades, nitiere nyaka sa. To sa bende ka nitiere moro nitiere bathi kanyo, moro bende nitiere batha ka. Idea mar sa to nigolo kanye nikech tinde bende wang'e ni ok ji mathoth ma jathoro nyiewo sa to kete ot. Kaka koma bana en mar jok manigi udi ma bet tin. Koro kidwaro ni ibed nigi kom moro ma kata inyalo kete balcony, kata inyalo tiyo go e ot, kata kok idhi tiyo kode, ibane abana ikete side. Koro koma bana atiyo go, ang'iyo go jok ma nigi udi matindo. Alafu sink ang'iyo go jok ma dwaro loso statement e udi gi. Ka ng'ato donje odi, oneno ang'o mokwongo. Kodhi luoko lwete, onyalo penjo ni gini nigolo kanye. Alafu lampshade en jok ma dwaro at least ambience moro. Idwaro ni mondo odi o feel comfortable. Koro lampshades go ema wauso ne jok ma chalo Airbnb, hotels, jok ma ohero gik mabeyo.
Sa tinde obedo kagima en gima nyiso status mar ng'ato. Koro ka in gi sa maber, ng'ato nyalo hero odi maber moloyo ot maonge sa. Nikech king'iyo sa, nitie ji mang'eny e piny masani mok nyal somo sa ma analog, gisoma ma digital. Koro ka in gi sa ma analog, ng'ato nyalo wacho ni ng'ani at least en oketo life ne maber moloyo jok ma regular. Tich ka tich nitiere koda ber gi challenges mage, hakini gin ber mage gi achiedh nade mage miseneno chakre higa mar 2018. Wachaka na gi ber museneno. Ber ni ji mang'eny medo appreciate gik ma ber ma watimogi, nikech markets te masedonje, ase romo gi ji manyien ma different, ma e culture ma different. Koro ase tiyo negi almost in every market ma asebedo ka tiye. Anyalo wacho ni gik ma losogi ji medo ng'iyogi nikech gibeyo negi. To edo tich mitimoni, akini itime kaka part-time job, kose en tich mitimo chakre okinyi nyaka odhiambo odiochieng' kodiochieng'? Maendi anyalo wacho ni it's a full-time job sani. Lakini asebedo gi tije moko matera kuonde mopogore opogore. Seche ma onge tich ma oko ema koro antie workshop, lakini tije ma oko asebedo katimo tije mang'eny makoro ayudo tije ma oko mang'eny ma miya income maber. Kopogore gi mano bende achiedh nade, hakini gin achiedh nade mage miseneno tich mitimo chakre higa mar 2018 nyaka sani? Challenge ma face en seche moko tich dhi piny. Wamanyo customers, seche moko pesa onge. Inyalo paro ndalo moko chien kaendi ji ne complain ni onge pesa. Koro wan jok ma tiyo tije machalo kamagi wayudo challenge nikech ji ok ng'iewo seche ma wan gi gik moko ma wadwa uso. Koro wanyalo yudo challenge kaka seche moko waonge kuma wanyalo tere gik moko nikech ok wang'eyo ka inya usgi mayot. Koro ema sani wang'iyo kaka wanyalo yudo gik machalo supermarket kuma wanyalo tere gigi, kaito gik machalo export, exhibition gi expos ma wanyalo tere gigi mondo at least gisudi. Ojende mathoth e pachoka nitiere koda kit pok mopogore, mana kaka in bende nitiere kod pok. To pok mitime en mar tije lwedo. Akini en wach mane matoni nyis kata mana vijende maneno okiny ma kawuono, kaluwore koda pok ma gintiere godo ma bende ginyalo timo mondo kelnegi yuto? Gima ng'eyo ni tij lwedo ok bi rumo. Tij kompyuta gini gi ma ng'ato nyalo yudo ni tiye office. Nitie ndalo moko mbele kama wanyalo wacho ni AI nyalo tieko tije moko. Lakini tij lwedo bro mana bedo. Koro ka wacho ni tijni ok onyal jare nikech chakre chon kwarwa gini ne tiyo tij lwedo. Sani be wambe watiyo tij lwedo. Koro tij lwedo ni ema biro miyo ji pesa moloyo mbele kae moloyo tije office gini gi. Edward, kwa dhi nyime gi chenro mar pok opogore, hakini tiegruok bende utiego oganda ahinya ni rowere ma samoro de gomb ng'iyo tich ma bende utimo? Nitie jok ma osemiyo opportunity mar puonjore tich kae, gik machalo finishing ka gigi ose machine kata ka kuonde ming'ado mondo gigo oket maber,
kata loso techegi, keto teini ei lampshade go. Nitie kaka wapuonjo gi ga mondo at least ka ng'ato oseng'eyo gigi, embe onyalo dhi konyore oko kucho. Nitie jok ma wasetiyogo ka karibu ji 5 mosekalo e lwetwa ma wanyalo wacho ni odhi okonyore oko. Mar mondo mi utim tich mutimo, utime kaka ohala. To bende ng'ini ohala kitimo to uuso mwandu magu. Lakini uuso mwandu kata mna marketing, utime yo machal nade? Wa market gi nitie, wan gi social media, Mahola Velo, on e TikTok, e Instagram, e Facebook. Koro Mahola Velo en company wa ma wakete gik ma waloso gi, ma wayudo customer mang'eny e social media moloyo ka wadhi wuotho ni wauso gigi. Wayudore gi nying Mahola Velo, @Mahola Velo or Mahola Velo Design. Kimanyo Mahola Velo ibro yudo gite. Kidhi e Facebook ibro yudo Mahola Velo, kidhi e TikTok ibro yudo Mahola Velo Design, kidhi e Instagram ibro yudo Mahola Velo. To nying mar Mahola Velo ni nowuok kanye? Koro Mahola Velo an nabedo gi inspiration chon matin e wach loso sink gi bao. Koro bao mokwongo mano biro e wiya en mahogany, nikech mano ema ji ohero ahinya. Kaito namanyo nying sink e dho Italiano en Lavelo. Koro na decide ni aket nying gi together mondo gibed Mahogany Lavelo. Koro Mahola Velo. Mano e nying ma watiyogo sana. Dibeni nying ni mano mar Mahola Velo ni nubiro godo mar copyright mar mondo mi jomoko kik kop kit tich mutimo koso? Waketo gi kamano mondo ka gidhi oko kucho ji ong'eyo ni gin genuine. Gin gik ma wanema waloso. Gigo tema watero oko kucho niga gi lebo mondo kik wabed gi counterfeit. Kik ng'ato ous gima ok en wan. Koro ka ng'ato biro e website ong'e ni oyudo gik ma genuine. Ka gibiro e social media ging'e ni giyudo gik ma genuine, opogore gi gik ma gibro yudo oko kucho. E kinde ma bende ugoyo nengo mag mwandu mopogore opogore ma bende nyikwaram gi jongo sibedo ka nene wang' jowi. Lakini ang'o ma kelo nengo mar mondo mi obed nengo mugoyo? What determines the price of your commodities? Mostly en cost mar lose. Ka waselose, wang'iyo ni wanyalo yudo pesa di e wi pesa ma watiyogo lose. Koro kaka sink nitie wach machine, nitie wach computer, alafu nitie wach finishing, mano koro wago sandpaper, wawiro epoxy. Koro ka wase loso kamano, koro waketo markup wa matin. Wanyalo wacho ni gimoro 30% or 20% on top. Kaito wause gi bei kamano. To nengo ringo nade nikech waneno sa kanyo tipo pichni sink e kin mamoko. Nengo mag mwandu gi mana kinyalo yango ne nyikwaram gi jong magisibedo ka gineno. Koro sink en 25,000. King'iyo gi market ma ceramic, tie ji mang'eny be mauso beyond 25,000 gi ceramic, but magi mabao gi ma quality moloyo, nikech magi kata ka ogore piny ok nyal barore. Alafu sawa uso 3,500. Pichni machalo kamago wauso be 3,500. Lampshades wan gi ariyo, nitie achiel matin miuso 2,500. Alafu nitie maduong' miuso 3,500. Koro bei wa ok rach ahinya. En gima ji nyalo afford. Nikech kata nitie moko 3 monego dhi kawuono. Kato nitie orders moko be ma wan go ma biro mbele kae. Koro gin gik ma sudo mapiyo. Paro mane madichwal ne rowere maneno TV okinyi ma kawuono? Samoro en rawera mosomo to manyo mar mondo mi ndike tich to pok oyudo tich, to samoro nitiere koda pok monyalo timo. Paro mane madichiwne?
tinde tich onge. Tinde ji timo tije ma giyudo mondo at least ji osud mbele. King'iyo employment ahinya, sani kata jok ma wawacho ni government idwa migi contract, mano ok inyal wacho ni en permanent ahinya. Lakini gik ma watimo kaka marwagi, at least kibiro e tich ing'e ni idhi yudo gimoro. Lakini ka ok ondiki e tich ok inyal wacho ni nitie gimoro midhi yudo. Koro jok ma pod rito ni mondo ndikgi, higa biro kalo kapok iyudo gimoro minyalo wacho ni en tangible. Koro wan jok ma watimo tije machalo kamagi, wayudo at least gimoro ma wanyalo wacho ni at the end of the day wan gi gimoro ma wadhi go. Edward, higni 5 kowuok sane, inenori kanye kit pok ma bende nitiere godo? An gi ideas moko madongo mbele ka ma adwa kete gigi te ma alosogi. Nitie projects moko ma adwa temo. Adwa ni mondo alos udi ma ok kaw space maduong', kendo en gima inyalo kawo mondo iter e land ni moro iketi. Kidwa dar be ikawe akawa itere kuma idwaro. Kato udigo nigi gigi temo aloso e iye. Koro higni 5 mabiro adwa ni mondo at least idea no mondo grow, mondo ji mantie around nyalo bedo customers wa, kato ginyalo neno ni at least kuma wachake ni onyalo grow into gima duong'. To okiny ma kawuono nitiere ga mana ng'ato ma samoro nitiere kod pok ma intiere godo, pok mar goro, uloso mwandu mopogore opogore kae. Akia ni mar mondo mi ng'ato chak tich kaka in koro nitiere gi workshop, ang'o ma dwarore? Ok anyal wacho mang'eny e wi mano nikech pesa nyalo dwarore. Gik ma iloso matindo tindo gi be onegi market, iter gi oko kucho mondo ginen. Koro jok madwa chako, ok anyal wacho ni otek, lakini inyalo mana, ka in gi idea, ok apani gino nyalo tami yudo. Kwatieko chenro mar pok opogore okiny ma kawuono, wachni mogik ne nyikwa Ramgajwang' maneni okiny ma kawuono debed ang'o? Inyalo mana paro imigi namba ni mar simu, mbui miyudoru e kind mamoko kwatieko. Unyalo yudowa e 0717 55 82 32 07 17 55 82 32. Kaito kuma wantie wan Royal Court, Manyanja Road. Social media unyalo yudowa gi on Maholavelo on Facebook, Maholavelo Instagram, Maholavelo TikTok. Kendo kidwaro gik ma usogi wanyalo oro gi delivery. Kaito jok madwaro consultation mar interior design nyalo yudowa gi social media Maholavelo. Kaito namba be en 07 17 55 82 32. Edward, wagoni erokamano ahinya kuom nyiswa kit pok ma bende itimo. En mana gino mara ni nyikwa Ramgajwang' oyudo puonj achiel 2 ma bende ginyalo kawo. Kaka manya kwa Ramgajwang' mano naloso kanyo gi Edward Otieno, mosebedo ka loso mwandu mopogore opogore kotiyo kod bao e gwenge gi mag Tena, Buore, Nairobi. Nitiere apaya mano mar Manyanja. Gino mara ni e kinde ma bende samoro inyiew mwandu oko kacha, koro ing'eyo kaka ilose, to bende ing'eyo kama moko kuom gi bende aye. Yina mar mondo miyamake gi kanyo, chenro mar pok opogore biro ni chieng' Tich Ang'wen juma ka juma. Oritur masani warad kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'aw.